Samuel kod Roslyn Ogege ne odak kuom higni 7 maonge nyathi. Kata kamano, ne giketo singo mar keny e yor arus, gino mane onyuolonegi mana akwede. En ngima matek nikech koro ji penja ni nyako ma isedago higni mang'eny gi itimo go arus nang'o? Ang'o mitweri? To onge gima osemiyi ma mikwano. Akwede ne oluorogi kachiel nyaka e moko kuom ute mag thieth. Nasebedo ka ma kidhi ir daktari kidonjo adonja ni i to site ni kende ma ka daktari oseneno giiki mowinjo ni ja higa adi. Ah, thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Akwede to chal mana mane medo jiwo kendgi ka yie margi ne medo gi geno. Chwo awinjo ni kwayo mon ni nyithindo ni miya nyathi adwa nyathi. Onge odiochieng' mane okwaya nyathi. Otieno kotieno nohero lemo ni Nyasaye omiye kata mana nyathi achiel kende. Omiye anea. Roslyn ne omanyo thieth mane oweye mana kod midhiero. Bang'e Samuel bende noyudo hinyruok marach ka tich kane tiende ma korachwich otur. Kata obedo ni ne oyang'e pacho ka, ne ok oyudo lokruok. Rem nochwere. Jarwecho temo rie tienda ni to wachona ni tiendi ni gimoro chal ni ok ber ka. Dweche 7 gi pod ok anyal nyono piny. Ne odhi omanyo thieth e boma ma Bangkok e piny Thailand. Kane otimne nonro, noyud ni chumbe mane ochomgo tiende ne osemako nyal kendo ne keto ngimane kama rach. E kinde mane Samuel manyo ngimane tiende, Roslyn ne twak kod laktar moro ma ja Thailand. Twak ne nyap, to gikone to ne ochiero geno mar yudo nyathi. To penja ni higni ni, ni an 47. At 47 pod ipenjo wach nyathi. Takone ni, ni wan Afrika. Ok i lose hope nyaka chieng' itho. Ok ema katero koro odwaro na daktari ma koro adhi ir daktari ma kadhi kuno to shingo ngumu. Nikech aneno nowuonda. Akone ni dhi adhiya ka Nyasaye oyie mokonyre wami nyinge duong' kotamre bende ibiro mede e list mar daktache maniseneno. Kata obedo ni hike ne osetegno, Roslyn norwako thieth kuom thuolo machuok kaeto ne giduogo Kenya. Bang' higa achiel ne gichak gitimo safar nyaka Bangkok mondo laktar orang kaka tiend Samuel ne chango. Chieng' mana wuok ka ok nang'e ni nitie gimoro maber manie mbele na. Nyodo ka olewo, to lep samoro jareto kendo jakier. Kata kamano, Roslyn kod Samuel Ogege noketo geno ni gin bende chieng' moro achiel gibiro bedo kod nyathi. Ne giyudo duoko bang' higni 28. Duoko mane giyudo nomorogi ahinya. Tiend Samuel ne chango kare kendo Roslyn bende ne oyudo ogamo remo. Be chalo na story, ok apar na adieri. Samoro chalo na lek. Jaoda ogo chonge piny ochako ywak, ochako lemo. Daktari ong'iyowa ochako go picha kaka madam oting'o bade lemo pok oneno ng'ama lemo kamano. Bang'e obe koro oriwre kodwa. Ne gifuyo gi wach maberno nyaka Nairobi, Kenya, kama ne Roslyn ochako safar manyien mar osiptand mine mapek. Gima ne nyalo mona dak Thailand dweche 9 kende kata nyuol ne onge. To gima nomiyo nwabiro dhano. Biro wacho ni nowuok ka koonge nyathi, oduogo ka en gi nyathi. Koro kadhi e klinik to an japuonj. Nikech an adonjo ka chiny manyono piny man kak kak kak. Kata kamano, kit thieth mane oyudo pacho ka ne rik ogwenyore kod mano mane oketne Bangkok. Gikone to ne odok Thailand kama ne obetie nyaka okonyore. Tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2017, mich mahono ne olwar e lwetgi kendo noyweyo pi wang'gi. Nyinggi ne olokore. Roslyn nodoko miyo ka Samuel nobedo wuoro. Omiyo ne gichako nyathigi Shemuel Mich. We said we are going to call this baby Mitch because we have been given, we don't deserve. That is how we called him Mitch. Safar mar duogo dala ne pek. Nochuno ni gimany ne nyathi obok manyiso ni nonyuole Thailand kod obok mag wuoth. Kwachopo Nairobi, mane ndalo mane wach Miracle Babies mar Bishop Deya ne pod liet. Ochako geng'nwa e airport ka. Ok osebedo mayot ahinya, sana sana sama wadhi oko, nikech anytime mawuotho gi nyathi tiparo ni akwalo nyathi. To kata mana Kenya ka jomoko nowacho ni anyiewo nyathi. Kwadhi ka births and deaths, ng'ama dwa yie ni nyathini nonyuol ka min gi jahigni 48, nyathini onyuol Thailand nang'o to en ja Kenya, giyware kodwa konegi ni nyathi marwa kochuno ni ok un kodwa gi gadier to kare wadhi uru utim DNA. Rem mane odhirogi nyaka loka nolokore mor kod ilo kane giduogo pacho ka gi nyathigi. Aduogo gi nyathi e lweta. Sama aduogo, iseneno arus ma ok oluong ng'ato. Nyodo nodhialogi kendo joheragi norwakogi kod nyasi. Roslyn wacho ni rito mich en ting' makende kaluwore ni nobiro ka hik jonyuolne oniang'. Kaka mich nyalo a skul to ywak na adwaro owadwa, adwaro nyaminwa. And Nyasaye be ok nyal miyi gima ok nyal rito. So wan gi yie ni Nyasaye biro miyowa yo mwaritogo nyathini kata nyathi machielo mobiro miyowa. Kasa nadhi higni 55 to mich to koka higni 4.5 pok ochopo 5. Higni modong' 51 gi gi nus gi. Adwa ni mondo adag mane ka mich osomo, ma mich otiyo, ma mich okendo. Kapok mich ne olor e lwetgi, Samuel kod Roslyn ne ochiwore konyo kod puonjo nyithindo machandore. Nawacho ni nadwa ni atine Nyasaye. Koro nok adwar gimoro amora manyalo miena, manyalo miyo lamba ok chopi. Nikech nawacho ni onge ng'ama ibi kony gi nyathi. To nyathino bende ok en e otiko midhi go e polo. We have the black phone. Yes, sit there. Gigeno ngima makare ne mich. Ng'ato nokani to be ing'eyo ga ni inyuol kiti akoni an gima ang'eyo ni naonge gi nyathi to koro an gi nyathi. Inyalo bet gi mwandu, inyalo bet gi gik moko te. O gigo ok nyal miyi nyathi. Ngima, nyathi, mago gweth ma Nyasaye ema chiwo. Ray Polo, Ramogi TV.